Mar Kennedy Onyangono en ni twak e kind jonyuol bende laro nyathigino onego bed ni chakre odiochieng' ma kawuono, kata kamano en mano mochwal nyime. Wabedo kwaluwo lipodno e weche manyien ma biro. Ka wadhi nyime en ni mwandu nokethore kar dak ma kar loso nyamburko kata garaj manie boma ma Homa Bay bang' tulo muoch e kind rowere thuolo machuok bang' ka gavana ma Homa Bay Gladys Wanga ne otieko twak mare seche mane olimo kanyo. Gavana Wanga ne otimo limbe mar loso gi jolos nyamburko mantie e garaj kanyo ema kweth rowere moko ne ochako diro kite kama ne romono dhi e nyime. Thuolo mane gavana otieko twak, kweth rowere nochako bayore gi kite kuom thuolo moyo seche 2 kendo kelo kethruok mag mwandu. Apiko buora ne okethore e kinde rakruok ma kamano ka dukni moko mantie e kar loso nyamburko no bende ne okethi.